Ramogi TV. Riwruok mar piny owacho mong'ere kaka Regional Education Learning Initiative Rally koro nigi gombo mopogore opogore made giher mondo mi piny owacho kokalo kuom migawo mar somo ochop kare. Manyien kumoting'o neno ni omenda malong'o ochiw mar miyo jopuonjre madonjo e skund sekondar fuong'ruok e chulo school fees. Ripota marwa Judith Omondi nitiere kod mathoth. Kuom jopuonjre mohewa 800 manyicha otimo piny mar klas 12, mohewa 400 ne oyudo grades mag D+ kadhi piny. Moloyo 40,000 mag jopuonjre go bende ne oyudo grade mar E. Kaluwore gi duoko go, riwruok maok mar piny owacho mong'ere kaka Regional Education Learning Initiative marango chenro mag somo e Afrika ma Ugwe koro nigi luoro e wi ngima mabiro mar jopuonjre go. King'iyo kaka nyithindo nyocha timo penj, tiyudo ni 60% mar nyithindo manyocha timo penj oyudo grade mar D+ and below. Koro mae nyiso ni pod somo marwa mar secondary school Kenya ka pod nitie thoth nyithindo matimo penj lakini ok gitim maber. Iyudo ka koro grade ma giyudo ok en grade manyalo konyogi kata dhi e university kata sudo mbele mondo giyud kata na tiegruok mar okang' machielo maber. Ma openjore to be TVETs gi giromo kawo nyithindo gi. Kaluwore ni jopuonjre modhuro ne oyudo grade mar D+ e penj mar klas 12, luoro nitie ni kuonde tiegruok kata TVETs nyalo bedo manok. Nyaka sirikal ng'e malong'o ni giger more institutions mag TVET. Nikech yudo ni kata sani we kata nyithindo moyudo D+, nitiere kata nyithindo moko mokalakala maber matinde ok dwa dhi e university, gidwaro dhi e TVET. Wach machielo ma okelo luoro ne riwruogno en kwan mar kuo mar penj ma omedore. Penj manyocha duoko ne obiro ni ne nitie cases 441 to higa mokalo ne nitie 287. Koro gima openjore to kare en ang'o ma nyalo bedo notimore ma kendo koro waneno ka wach mar kwalo penj chako dhi mbele. Pachgi en ni piny owacho owinjo gol wach mar keto skunde ratil kata grading ni mar thothne mago ema miyo skunde donjore e kuo mar penj. Wang'iyo mana skunde matimo maber. Wang'iyo mana gimoro mwaluongo gi dho ngere ni mean grade maber. Koro yudo ni jonyuol te dwaro dhi e skul ahinano. Ok ochuno ni nyaka be ni koro wakas nyithindo mane gima kelo ga kwalo mar penj, nikech japuonj dwaro ni subject ne cha otim maber, oyud mean grade maber. Skundno be dwaro ni mae skul monego tim maber. Mondo skunde duto romre kendo bede rang'iny achiel mar somo, gikwayo piny owacho mondo ger kuonde somo maromre, ondik jopuonje maromre, mondo kik jonyuol ywagi e wi skunde moluonge nyithindgi. Kobed ni skunde te nitie gi facilities madwarore te, to gin gi jopuonje moromo, to skul moro amora nyathi nyasome. Kata skunde moko matindo miluongo ni county schools kod sub county schools mantie e gwenge madalago onego bed ni at least sirikal neno ni jogi nyaka bed gi laboratory maber, jopuonje nyaka bed kae moromo. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi e kinde ma nyithindo donjo e sekondar bang' yudo luong kod sikunde, janyuol moro e kaunti ma Kakamega ne ochopo kod wuode skul mar Nanyuki kendo jwang'e lwet jopuonje kendo riemba piko ne kodok pacho kilomita 400 ma ok oloso kod ng'ata. Walter Nyambaga nigi lerno. Skund sekondar Nanyuki yudo wendo mane ok ogwel kane iwalo jopuonjre mane donjo e skundno. Kata kamano, rawera matin Sagomo ne ochopo kod chir tok kane orieny kod maksi 387 e penj mar KCPE. Onyono wuor ka orwako mana uniform mare machon kendo kodwa ketho sa kata matin. The father literally did what Magoha said, take the key to the school. Oikore ne somo e klas 9. Brian chopo Nanyuki School mantiere kilomita 400 kowuok e Kolomani e kaunti ma Kakamega kama odakie. Tukifukuza wakati wengine tunakaa nyumbani, wengine kama kuna pesa tunapea tunaleta. Tukakaa TV. Kukuja hapa ni pesa alitumiwa sijui na nani. Katumia pesa na tukapata transport ya kuleta huko. Tukaenda Nairobi na tukafika hapa. Wachore ni wuon Brian ne oting'e kod apiko nyaka skund sekondar Nanyuki, bang'e noweye skundno e lwet jopuonj maonge school fee, buge kata mana uniform mag skul. Babangu tutoka naye nyumbani, tunaenda na safari
Tukatembea vizuri, tukafika hadi hapa shuleni. Hajanipea chochote, hadi pesa hakuniachia. Alafu kaniacha shuleni, nisanduka hajanunua chochote, hajanipa, akaondoka. Rawerano makoro manore mana kod riyo mar somo kende ne odong' e skul eka ogeno chako somo kod jowetene makoro ni juma mar 2 e klas 9. Kuna mzazi ametuambia ametoka Ikoromani na bila shaka amekuja, ameacha mtoto hapa mikononi mwa principal na ameondoka akaenda. Kwa hivyo ni hali ngumu kwa sababu hatungetarajia vitu kama hii, lakini kwa sababu imetukuta na hii ni maisha, hatuwezi kutupa huyu mtoto. If you believe in God, then you take what God has given you and then play your part. And the part of the parents is having known that the economy has been extremely difficult, please do your best. Don't go to school empty-handed if your child is going to a boarding school. If your child is going to a day school, the most important thing to buy is the uniform first. Then if you can afford the lunch, fine. If you can't afford lunch, it does not matter. Japuonj maduong' e skul no Oliver Minisi ne olero ni gibiro konyo Brian kata obedo ni ne ok oluonge e skul no ka Brian ne oluonge Ololo State Secondary mayudore county ma Kajiado. This morning tumeona mzazi ameingia na mtoto, akaniambia mtoto alitwe shule nyingine, lakini yeye alionelea mimi ndio naweza kuelewa mambo ya huyo mtoto. Sasa yeye akamwacha kuja na kitu yoyote, akamwacha hapa. Nitamwangalia, tutaona vile tutafanya, tutatafuta maybe somebody who can sponsor. Kalore kod kwan maduong' madonjo kar puonjruok mana Nyuki School, ten skul no koro kwayo jochwal kony mondo yo mak lwet jopuonjre mochando. I'm pleading if there is anybody who can sponsor this child and many other children actually we have in this school. They arrived without fees. We'll need a lot of sponsorship. The truth is huko nje ni kama wazazi wako na shida ya pesa. Magi mana moko kuom jopuonjre mayudo pek e kinde mag donjo e skund sekondar e kata kuonde mag tiegruok mano man malo magisekaloe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Okenge korimedo keti mareso jogo manigi ng'ol mar winjo kod neno. Yangore ni nitiere jogo manigi kit ng'ol makamagi kanyakla kendo sekelo negi pek. Romo mar ndalo 3 koro bagi gi jokanyo e sekta mopogore opogore mar twak e bero ngima jogo manigi ng'ol makama. Kit ng'ol mar pek e neno kod winjo en mano mawendo kuom ji mathoth. Kendo kata jogo modak kode ok nyal wache e yo makare ne jogo ma ok ni kode. Kaluwore kod pek ma oganda manigi ng'ol makama kadhe, sirikal kokalo e riwruok kod jokanyo mag sekta mopogore ochokore mar poro wach kendo neno ni oket okenge makare mag nywako e reso ji manigi ng'ol mar winjo kod neno kanyakla. Koro sani koro waseriwore gi jok moko ma oko mo Amerika, wa Europe, wa Ghana, wa Zambia mondo wane kaka wanyalo timo konyo jogi. Nikech ing'e ni oko kucha tikonyogi maber kabisa. Samose nyuolgi ni gin ging'eyo kata ni nyathini ok nen kata ok winji kapod nyathini e ich. Kane oyango romono, Lina JB Kilimo ma en jalup jatend migawo mar kit chwech owacho ni sirikal nitiere kod chenro mathoth mag bero ngima oganda modak kod ng'ol mopogore. Achiel kuom chenro makamano en kawo nonro mar ji manigi ng'ol makamano e pacho ka e yono ero manyasani. The National Council for Persons with Disabilities have trained people. It's just waiting for the minister to sign, and hopefully we will have digitalized registration so that we don't have any loophole of anybody to impersonate themselves because of the privileges that our country has given to people who are specially gifted or people with disabilities. Bende, sirikal ni kod chenro mar medo kinde mag tich ne joma nigi ng'ol kendo neno ni oketgi e bwo chenro mar miyogi omenda dwe ka dwe mondo gikonyre godo. So we have this AGPO, which is access to government procurement services. And then it's because they will also enjoy tax exemption
an extended retirement age. When I retire at 60, the CEO over here might retire at 70 or 80. Richard Mativo mar riwruog Sensa International wacho ni oganda madirom 17,000 pachoka nitiere kod ng'ol mar winjo kod neno kanyakla. Okoni sani nitie lony mar fwenyo kit ng'ol makamano ka nyathi pod tin.